sama jite nigi pek machalo kama. Erokamano Weke. Ene winjo Jaduong' Kennedy kawacho ni gin gi plan. Ani ngine asesomo plan gi no. Plan gi cha ber sana bati. En gima nitie makata ini Iluongo ni the plan. Ken pok osome. An asesome page 1 nyaka page mogik. Plan gi no ber sana. Problem margi gitimo kila kitu ok gilu plan. Plan gi mane giwacho ni bottom up cha kipare bati. Ne gidwa kelo janga mane piny obid malo. Kade giluo plan gi cha. Wan year ni de wan mabor. Jogi sani gin ging'iyo mana kaka gimedo usuru. Bech petrol chakre unyuli bati nyaka sani. Chakre Kenya yudi independence nyaka sani. Pok no winjoga Kenya kama petrol en siling 200,11. King'iyo kata Uganda manyocha koro Uganda ngeni gionge port. Iwacho ni singal 200,11 Weke. Mano kanye? Petrol en pesa di? 211. Huh? 211. 211. No, 211. All right. 211. Ni wacho ni 211 mane momiyo adwa buok. 211. Yes. Pok notimrega. Uganda magitiyo gi port marwa. Uganda ma petrol gi donjo to either biro Mombasa kata biro ICD ka Mombasa Road kata itero dry port Naivasha. Mawa golu usuru marwa kaka jo Kenya. Owuok ka otigi pipeline kata otigi lori king'iyo bechgi giuso petrol 188. Petrol makalo korwa ma wan waseng'ado nyaka usuru pod bechwa ni malo. Nikech king'iyo sani iuse 5,200. Kenya shilling to Uganda shilling en 1 to 27. Ing'eni gin gi gimoro ma giwuotho godo giwuondo godo ji. An kata nyoro na an Uganda. Anindo Uganda abiro kawuono gokinyi. Yani jogi king'iyo kata Weke jogi wacho ni chal muketo gi siasa ma ok kony raia miyo tungni nitie. Mano gima Ken wacho ni tungni nyalo bet kendo samoro chochni mabiro machalo kaka mag ng'anyo ose miyo sirikal ka gidwa ni mondo gibed piny moro gichak girore gigur tiendgi mondo gichak timo execution mar plan tido ka weche moko rochogi. En siasa motimo lim tidi matamo sirikal tiyo mondo chop ne jo Kenya. Koso siasa ma sirikal oketo ema tamo gi tiyo ne oganda jo Kenya. Sani nyocha waseling wawacho ni ji obed piny ma giwuo. Bisewinjo ka ji ng'anyo owene gi giti jogi problem margi. Ang'iso gi daily. King'iyo plan maginogo gi ji magiyiero e kombe mag ministers gi PSS mane kama problem nitie. In gi plan maber, un gi president madwa control ministries gi state departments bakdo mane kama problem nitie. Jogi wasewene gi mondo giti. Awinjo ka giwacho ni Kenya yo ni problem ni nitie ng'at mapok oyie. Ng'ama decide ng'ama oyiere gi Kenya. But yago mani waket gi more clear. Order abro mi adhi mi thuolo Ken. Abro mi thuolo mar join so that we can get it right. Time ana Uganda nyoro. Sawa. Eno winjo Uganda kaka gweno winja uro. Sawa. Uganda onge gi tich matida. All right. Kora na nyoro. Na deliel moro nyoro. All right. Weke. Koro. Gima timre gi jogi. Problem maginogo. Kineno ministers magiketono maka giwuoyo en mna ayanya ka giwuoyo en mna madharau ma jo Kenya ka giwuoyo gin gi ujeuri ka giwuoyo giwuoyo gotada mane kama problem nitie. Plan ber joma giyiere tich pok yani king'iyo jogo gi plan cha ok chal. Apani president wani shida mare ni odwa manage serikal kaka ng'ata chiel bati. Odwa ni obede Ministry of Transport, obede Ministry of Agriculture, obede Ministry for Gender, and more plan. To every minister omiji apar ma president mokelo nigin mage determine kaka weche ringo to nyocha unyiso gini ji apar gi be onge problem
jogi gikonyi konya tich, they are not going to run ministries. Mane kama problem entie. Then jowagi magiketo oketo siepe magi gidwa timo biashara. Joma ni kanyo gigwa go deal. Joma ni kanyo ging'iyo kaka gidwa malo jo Kenya. Jogi tijgi yani kama gibede o ging'i kaka gidwa konyo jo dalawa gi jo thurwa gi jo Kenya mzima. Magi jo kipindi tupu. Alright. Okay, Ken idwa wacho gimoro. Keto point makli